kapok aka oyueyo kendo debed ni kiyudo thuolo jatend piny Kenya gi veto powers ge kapo ni entie go kata mag chuogo aput mpogo osechuo nyaka aput manorango weche mag CBC monyo ni CBC ber wadhi kore nyime kinde mantiere karka mar university ma Moi ni kata Moi University mabedi wacho nitiere aluora mare e gwenge mantie ukandi ma Uasin Gishu endo nyuole kanye eno nyuole Nandi County kata kobedo jaod bura e county ma Uasin Gishu mano ka nitiere Eldoret gi mantiere karka ka jatend piny Kenya kapo ni nyalo yudo thuolo mar wuoyo kode en ang'o minyalo kone mondo mi lokruok obi Moi. Erokamano maduong'. Ing'eni kane nami history mar VCs mag Moi, of course before Munuve kasto Mibei kasto bedo gi Professor Isaac, in acting capacity obedo gi Laban Airo professor kasto obedo gi Kosgei. To adwa ni anyisi gimoro achiel ni kane panel ma chuogo kata ma kelo VC ni ne nitiere ng'ama ne deputy president then His Excellency President William Ruto. Koro nong'eyo what was going on and gima ng'eyo deep down ni he sanctioned it and en mani koro gik moko kodhi kaka nodwarogi maybe ng'eni ng'ato ni kaka gi geno ni kopono waketo ng'atwa ni gik moko bro dhi maber maybe wabro konye to chopo kumoro ma koro gima ne gitimo ni backfire. Koro kata kwacho ni mondo a commission of inquiry obed formed ng'agi ni madhi form that commission and to whose benefit and to give the choko pesa kure. Already one give very urgent matters morning obed looked at. Lecturers poko bedo paid, workers poko bedo paid 8.6 billion. Kwacha kwa keto commission of inquiry with long timelines. Of course we need that commission, but things nyaka dhi mbele. Ni wacho ni ntiere jok moko mane neno Moi. There's a friend of mine jathur milongo ni Dr. Francis yana noko ywak e TV ni jothur gi penje ni bwana to inok take school but that is a koso ni weyo koso ni weyo to ma en ng'at ng'ama riek kabisa mane okalo penj nyowuoyo but okonyal dhi mbele. Koro commission of inquiry kanyalo bedo formed mano will just be a way ma ibro bedo distracted. King'eyo University Act one gi kata education stakeholders one gi away ma VC inyalo rango godo kata ma gweche gi inyalo ng'i godo. Koro mane gima wadhi wang'i sheria chapter 6 on integrity is very clear, while chapter 10 of national values is very clear, one gi anti-corruption laws. We don't need a commission of inquiry mar ng'iyo criminal matters mineno. Commission of inquiry nyalo ng'iyo kantiere there's a problem ma chando university deeply mar gere but jok mose bedo indicted for criminal matters jok ma are suspects okwa ni wabed gi a commission of inquiry mondo o investigate gi ntiere agency ma investigate criminal matters. One gi ethics and anti-corruption, one gi the criminal justice system, the ODPP can take up that matter, one gi the ministry itself, one give the act, the Universities Act. Koro commission of inquiry will just be a way of quoting it. But lastly, Cleophas, President Nyowacho niya a speech bare manyowacho a National Assembly. Nowacho niya seneno gimatimore Moi and all the Act family. Koro mane begi mwarito mondo ng'iya ni how farm or the how they react godo. Warite nyokoro mge jwangi na ka wiwe masani ka duogo